Miro kamano kum kitera Ramogi TV ka koro chaka ne mbaka wagi wendo modhi alman kode studio ka buch jo piny Honorable Joyce Bensouda Osogo jaod bura ma Homa Bay. Kamano nya kum biro. Kamano Trevor. Kawuono no yangi kaka achiel kuom jood bura matiyo maber e mokalo. Ang'o mitimo mopogore gi jo siasa ni? Trevor, kamano kuom luonga e studio dichieng' ma kawuono kendo kapok aduoko penjo nino yiena mondo agone Infotrak erokamano nikech gitimo gima dho ngere wacho ni scientific research. Adwa gone jo Homa Bay County erokamano maduong' kuom kawo thuolo gi mondo mi ne giduoki kendo migi penjo manopenjgi gi jo Infotrak ne giduoko. Adwa wacho ni kani chiwo duoko mar kaka watiyo no nyiswa gima dho ngere dendo ni parameters mane gi measure go into tijwa chalo nade. Achiel kuom gi ne giwacho ni riwruokwa kata tudruok gi jopiny en nang'o. Chenro magwa gi jopiny giwinjo kendo ging'eyo kang' machalo nade. Tijewa mwatimo chalo nade. Tije mwatimo negi impact e ngima jok mwatimo negi e yo machalo nade. Kuomba moko mane ging'eyo. Omiyo an akawo thuolo ni kaka jaod bura ma Homa Bay County mokwongo mondo agone jo Homa Bay County erokamano maduong' kuom kawo thuolo gi mondo mi gitim gimiluongo ni participation e weche mag Infotrak. An normally jok ma timo ga research kata finding gik mwatimo okang' kokang' okaero tudora kodgi mondo apenjgi natimo nang'o nikech japiny ema timo evaluation. An aromo ga sama gi release wechego. Omiyo adwa believe ni gima ne gitimo giduoko mane gichiwo kuom tija adwa kawe kaka duoko maber. Adwa kawe kaka duoko mamiyo mondo ang'ine to kare kuonde mag munjo bed ni amedo tiyo matek mondo kaber nikech an kano yiera tadwa ni mondo jo Homa Bay ong'e ni flag mar ujo bed ni namba 1 nyaka chieng' magichagi landa kendo Tuesday dwe mar 8 2027. Okay. To remni neno ka ne kanye e chenro mag tich nikech awinjo kawuono ki ywak ni ngaf ok dhi kodu maber koso ochaye nitie achaya moro mineno. Achaya aparo ni kano chake jo wadwa mokwongo mano advocate mondo mine nikech nwang'iyo ne ging'iyo yo ma two-thirds gender rule cha balance be nyalo bet. Koro pesa mimiyo woman representatives en mana mar affirmative konyo kuonde moko migepe moko matindo tindo marem nyalo bede e kind joma mine e kind joma tindo rowere e kind joma ong'ol e kindwa. To anwang'o ka ata mar pesa mimiyowa otin to riyo ma tich ma women reps 47 nigo kata ka weyo loch mana yudo kaka ng'ano manotelo e Western region namba 2 Kenya. Mine tiyo matek. Adwa wacho kendo adwa confirm ka ni mine manoyier mine 47 e Kenya ka negi dwaro negi gombo mar tiyo matek to menda duoko gi chien. Ipenja penjo moro to kapok aduoko penjo winjo ka wacho motegno ni President Ruto nosingonwa okodwar mibadhi gik moko pod tudore to tuomore to okodwar ni gimed tuomore ni nobro medo women reps siling bilion 1. Adwa kwayo jatelo mochung' ne migawo mar omenda ang'e ni sani ochiegni biro mondo som outlook mar budget the BPS. Tang'eyo ni the budget making process mar next financial year be bro chakre chon. Adwa kwayo gi muolo ni bilion 1 manowacho gi dhoge cha kiko bed wacha amba tiyo gi thuolo ni mondo aparne mondo lere mondo medwa pesa cha mondo migawo mar pesa matin mwayudo ni wane kaka wachoro gutije e migepe munjo bede. Okay. To koro sani gwandruok moro bende nowuok e od bura ka ma speaker ma Moses Wetangula nowacho ni kweth mar Kenya Kwanza kweth mang'eny mathoth e od bura wachno yiego koso podo ka duoki kanyo nikech ng'eni an japuonjre ma winjo wach to wi kik wil ni an japuonj ma jopuonje ma puonjo jopuonjre ipenja nang'o matimo mopogore. Ok yie monda atiye gi thuolo ni kar odog chien kanyo mwalimu eka koro gone reverse matin mondo mi jogo nikech seche moko ka in itimo gimoro to nitiere jomoko ma kaka Yesu nowacho ne gidhi giluokre aora mondo wengegi onen wan gi muofni moko ma kata gik mitimo ok gine. Adwa kawo thuolo ni mondo akwagi mondo wengegi onen nikech 10-point agenda aringo go malong'o e slogan na mar tich kod dongruok. Wan waonge tich kod dondruok en tich kod dongruok. Education support igani adwa wacho na bro the 6th launch
mar Mama County Back to School Program. Sober North in Homa Bay County. Program motemo match gi mentorship, bursary, health and sanitation mondo waket rowere obed jok mong'ith. Watimo weche mag pidho yien. This year dhitimo my second edition mar weche mag pidho yien. Adwa wacho ni weche mag empowerment. Natimo mas first edition Juakali Artisan Day. Iluongo ni pesa donjo fuku direct. Kama kijende no bed empowered, many of me grants, jok ma PWDs bo me gigo maganyalo konyorego. Adwa na wachi ni weche mag food security, weche mag goyo mpira, weche mag training and capacity building, tudruok gi Juakali, nyocha kako ka adala, apogo kenda chwado garages, toolboxes, aprons, overalls, name them. Mago mana matin kuom gik matimo. An gi chenro maber, to gige wagieki kwatimo, waneno ko ganda morgo right from the polling station. Gi morgo from the grassroot. Ma miyowa mijingo. Ni kare tije matimogi. Owinja med sudo kodgi. Kaka sani badwa tiyo gi thuolo ni. Monda kwa President Ruto through gender ministry. Wadwaro sanitary pads. Nikech nyithindo manyiri nosedok school. Tatiyo gi thuolo ni monda wachi. Ni sami miyowa sanitary pads. Nyithindo machuo be wadwaro innerwears maggi. Okalunga lunga innerwears mar pant. Wadwaro vest. Wadwaro boxers. Wadwaro sabunde. Pile kabire runenga kama. Nyaka wachi ni Bensouda padagal. Bensouda batha boy. Gino is not just literal kaka wache no. It means more than. It goes to psychological, social, and empowerment manyathi sikul. Mondo watim guidance yo makare, mondo gik moko oring maber. Omiyo magi gik makwayo jo Homa Bay County, giriw rekoda, watudre, ofisa ni thuolo, wago mbaka, mondo wati. Distractors okinyal tamo. To mana kaka Yesu nesiko lamo negi cha. Gibe podwa malamo negi, mondo wenge gi onen, gi appreciate tich mwatimo, gi join tich kodongruok, mondo wasudi, nikech Homa Bay County belongs to position 1. Ero kamano Trevor. Koro waduoge wach mar bura. Iyie gi wach mar Moses Wetangula koso yo. Nikech tije mabeseyo un ka kudhi od bura weche miwacho kaka miwacho sani gin weche malich monego beni konyo. Yeah. To un kudonjo kacha uchako mana gi gwandruok. Wane mwang'eny, wane mwatin, wane mwang'eny. Iyie gi ng'eto mar Moses Wetangula koso yo. Ing'eyo Trevor dwa kungo kwiri ni kacha gwandruok onge. En wacho dieri. Weche moko miwuok nitiere koro wuok wan gi group moko ni jo ka wamunyoro. Wan gi jo Azimio. Wan gi jo Kenya Kwanza. Wan gwandruok okwadwar. Ing'eni od cha en od mar lawmakers. Jok maloso chike. Ng'ama loso chik, there is an assumption gi dhongere. Mokwongo jo bed ng'ama wiye ler. Ng'ama winjo chik, ng'ama nyalo interpret chik no, ng'ama chiwo luor ne chik. Luor ang' ichiw kaluwore gi ma od buro ng'ado. Ting'eni ok wanyal wacho ni e od burwa kachacha ni koro dondruok nitie. Trevor paro ni ka wadhi e nomination to na wacho wach moro ni gik matudore to tuomore ok adwar. Nyalo bedo ni gik moko be tudore to tuomore ka. Nyalo bedo ni jomoko nitie mang'iyo ni bur moro ni ka tanyalo tony gi koni kora kik gi moko karka ok nyalre. Gima ne wawacho ne ler, ne liu, kendo ganda Kenya teno winjo. Kendo kane wasewuok e od bunge, ne wawuok modwa chiwo press conference. Kotelnwa gi our majority leader, Honorable Jonet, dongi neno kowuoyo. Ka achiel gi Honorable Millie Mabona, our majority whip. Ne wan gi deputy majority whip nyaka deputy majority leader. Gimomiyo ne wawacho kamano, od bura. Nyocho somwa, wan ing'eni no kwa dhie court mondo judges kosom gicha. Beni nene Jazimio moro ka somo giche bench. Mana judges ka ema no somo gicha. To wan kose som gini, to wambe wawinje news. Ka koto se ng'ado chik, tichwa mondo watimango, walo chik. To mae gima jotelo te e Kenya ka nyaka ker maduong'. Ni chik nyaka timango, nyaka lo. Koso? Koro gima penjora an kaka Honorable Bensouda. Kana donje bunge tipuonja na lo chik. Tamba neno kaka jok ma seniors ga bosebedo ka luwo chik. Nyaka his right honorable Raila Amolo Odinga. Masani koro weche mag chief politics gena baf. Be okodwa no luonga nyinge be okodwa no adwanya nyinge. Be okodwa no Osude machiegni. Nikech okang' makoro entie gas.
mata ko jatelo mar Afrika mangima weche matendo petty politics okwanya kete and above board tanyalo mana chiwo reference ni kano yierwa manwatie last general election in 2022 ni winjo kaka CJ ne ngado gika omano ng'ato gi ang'aya no som ma out en gi gina wild goose chase kochako dhi mani hot air kochako dhi kani wild goose chase kochako dhi ka has no basis mane kaka mama cha ne rido gika an kanye mana dismiss kata bedo CJ nikech okinyal bedo ng'at ma too biased from introduction the body to conclusion to kata kamano ne wakao gi ng'uono be ne wadhi street na okwadhe ne wa respect the rule of law to kane wadwa appeal ninono kata kapoko ng'ado bura cha donno loche man watero go evidence iri pani mama cha nosomo gika be nosomo in loche man wating'o watero ka gika be nosomo nokosomo tieni kicha chal ni no ng'ade kata kapoko lande koro wan wa respect ok no ulo ni ne wafuwo to mate mani lich maloyo just one arm of the government, that is the legislature. Koro gini kose ng'ade after several months. Nikech kane wadhi mokwongo, negi campaign, negi lobby. Anyalo paro, ni an kata mana Bosholei. Owuyo koda ni yawa, okusapota kaka mine. Okuno wuyo koda ni usapota kaka majority, mondo an mabed deputy speaker. No wacho ni wasapote kaka miyo. Mondo kao the seat mar deputy speaker. Ka koto sechiwo direction ang'o momiyo gik munjo watim koro kwat okwa kaka koto tiwe no mondo wawe ketho sama jopiny mar dhi into action of bills magi munjo wa amend budget unjo wa focus ang'o gini petitions magi mar pending on the floor nikech kaka ncha wan Naivasha speaker no konwa ni nitiere bills mang'eny motions mang'eny mapok odhi through and time is moving okoro ne wayie ya wach kotni to ne gima ne gichaki morago ni yot ka ni sitting position onge problem kara ng'ane chandogi ok ne giwawa wuoth mos ka bibi harusi kwa dhi kocha to chungwa gini bo wuoth mos ka dugo koni to wach no rum to parliament osong mbele to wadhi e weche mamoko omiyo an kora e wach ne mar conflict of interest kano chiwo ler no duogo wacho e article mano wacho ni ok en an appointed state officer but an elected omiyo conflict mar interest kanyo tumenade onge kanyo to kendo be naonge gi wach ahinya an kaka Bensouda to bende kakoro wadwa dhi matut kaka jopati kaka Azimio gima chak mono watero gine court back mondo miwa wadhi wakaw appeal mondo miwa further explanation to this because one okwan court one lawmakers court ni court judiciary kucho onge ng'amotamowa gini nyalo dhi adhiya machak dok nyaka Supreme Court en oringa kaka oringo no mano be kaka support mano koulo ni wan gi wachwa moro mano koulo ni wakia gimwatimo mano koulo ni wadondore okochuno ni kasama opposition nikech wan watimo checks and balance katiba mwach no checks and balance okwajo neko okwajo richo nikech ikaw ni kitimo checks and balance to ni koro mani ng'ama rach ing'ama ini opo sirikal onge gima kamano kata gik misomo ni monitoring revolution gi tiend gang'o ok checks and balance do bed mana monitoring revolution to monitoring revolution dong do bed transparency and accountability koso driver ini winjo weche gina ok na ni institution ka institution nitie kako marry the words ma is applicable for that institution omiyo gie kora anaparo ni wan ratichwa ogeng'nwa to kwadwar koko kwadwar kwe omiyo an kawuoyo e guidance mar duon party kaka nose wuoyo wadhi manyo yo machielo and yo machielo en mana court moriere makosa onge kanyo kata kwa dhi for further clarification nikech speak ok nyal timo ruling mano ok tije in as much as no wacho ni court e mo rule gito ne gidhi kanyo ni ng'agi court kanyo no constitute ng'ama no consult we part of it ok mane omiyo ji wacho ni en biased nyako locked up ji wacho ni mae tem mokwongo e kindu kaka jo Azimio gi Kenya Kwanza nikech mae ndio timore bang' kuseloso osiep moro ini wacho ni nitie gik ma tudore to tuomore un konchiel iwacho ni unu tiyo gi sirikal ma dong' dhi kelo tem e kindu osiepu
onge tem kadwa mi example mibiro winjo mapiyo kaka ng'ama tin Trevor. Apani jaodi ng'ama tin apani nyombo machiegni igni machiegni. Pana neno dire moko minyombe apani e social media ka. Sami sero nyako mipini nyako nyinge. Ini ngeni isenge gimidwaro. Ingeni nyako to kia gimidwaro. Kamoro no kidwa nyako ni dwa nyuome. Kamoro bo kidware ni mondo Nyasaye kuyuda gi mondo yudi nyithindo. Gimidwaro imitimo ni nade? Kata mano wadu kata minu kia gimidwaro kuom nyako no. To kisedak gi nyako ni tiduogi nwang'o ka onjo bedni gimidwaro cha kamoro kendo okinwang'o. Seche moko nitie jomoko madak gi nyako kapok gitimo gima bind gi. Gima bind kend. Ai dhi tero dhok, udhu singori e kanisa, or udhu singori e kot. Jomoko era ne biwadagi ka mwiste bing'eni nitie. Koro gima chuny ng'ato dwaro ei dak kata i mariech, each party mo understand. Unless uketo gi e mesa, muketo gimoro mabind, mundikoru ni wan mae kak wadware mabe ng'eny ni ok timre, nyithindo wabro nyuol 4, mani ng'eni weche mok wachre sama ji kendore. Koro kik ikal 4, makimako ich mar 5 timing'e wuon nyathino. Mago weche mok wach sana. Adwa wacho ni tudruok mar Kenya Kwanza iluongo ni Azimio. Okadwa golo kakunjo luonge kaki luonge no. Ini dwa luonge nang'o? Waluonge kaki luonge ne kaka dwa luonge. Okay. Sani kuri mi penja penjo. Adwa wacho ni waluongo ni nikech ana wuoyo kaluwore gi gima bedo guide na wache. Okatung maga. One broad-based government. To broad-based ni an kanone tang'iyo wisdom moro majakom nenigo. To kang'iyo ker masani chal ni kuome nomoke kuom rot mako gulo ni to choge mator. Embona ni broad-based ni dipoko kwelo kwe. Broad-based ni okene na broad-based ni party simu biro. En broad-based no kweno no kamtai kago gidi mana nyoko chocha kokel koni. Mane kaka nwap to nwadwaro ni broad-based ni obedo broad to bedo based. Tana takati ni kose bedo based to bedo anchored. Gino bedo broad to era na broad koro wadwa chako timo nono mana kaka jo infrastructure timo nono cha bend based. To kose bedo based to bobro bedo anchored. Mane koko nyalo bedo gi sustainability. Koso ko nyalo bedo ni en broad either executive or en abroad a judiciary or en abroad a legislature ka token based then okonyal bedo anchored. And so seche moko inyalo question sustainability. Kanyo donjo ni koso kudonjo. Ini mwalimu nyako ma Kenya Kwanza ni udwaro kuome ang'o? Nyako mar Kenya Kwanza ang'o ma dwaro kuome to wan to ne wan gi manifesto wa to gimbe ne gin gi margi. Ere gima dwaro kuome. Ok en otim mana manifesto ne nikech manifesto ne wa assume ni ne dhi cover dwaro mar jo Kenya. Wambe manifesto wa ne wa assume ni dhi cover dwaro mar jo Kenya. To ka koro ne gisekawo usuka be wachak waduokore piny mwachak oro ne gi expert no ka koro dhiru tich donko wano ka kuonde moko muchore wano kaka tich moko temore to wadwano mera bedo broad based to lock ik ng'ato break ni gimoro bedo broad to kobed based to lot bedo broken kanye moko wadwaro obed broad to bed based to law must be respected. Biro mar nyako ni e kiny maru mar ODM ka nitie joma wacho ni odhi baro ODM e diere. Adwa monda jiw jo Kenya. Onge kaka broad based ni mulo gi miluongo ni political party. Party and party. Apenye ni Trev. Kata sano nga biro kaka rwako law makwar. Ok law mar ODM teno red. Okoulo ni akiani party mane maroga red cha. Kiani Jubilee. Okolo ni an kanyo. Kochopo sama koro ng'ato ka ng'ato donje political party ne.
winyo ka winyo tuge dhode to kako tuge dhode no en mana kako ket no oduma ni mondo chuo kata sama wane broad based ni nitie sama jo Kenya kwanza giromo kaka UDA nitie sama Wetangula wuon Ford Kenya ni mane conflicted ni embo romo gi joge ma jo Ford Kenya wanto wan makosa mane ka jo ODM romo gi jo ODM Wiper be romo na gi pipe mano political parties it has nothing onge kaka en gi tudruok a taxpayers money for service delivery onge kaka gini nigi tudruok e ketho chik en mana rito chik but kana ng'iyo gini kaka dhi gi kaka neno kaka wawuoyo tanuang'o ka jok moko ninde e tijgi sleeping on the job jok madil gi political party office no an sani ko chako puonjne gi timang'o nitie gik moko winjo gi chak prepare Kenyans chon ok owinjo be nuwa winjo gi mana sama conflict e weche mag chik nitie koka ne gichiwo advice gin gitimo sensitization kanye gin publication of the number of membership ok ginyal keto ni girito wagi keto wagi pressure sama election dwa chopo kwa giketo vikwaso tema mid to fast gender rule kyatem kia ng'ang'o jok CEO mar political parties owuogo koti mano siem mamiye kasani kendo motegno in fact wadwa na timo publication e gazette mondo wang'e ni parties adima ne Kenya ka niketo konya liso ni gik manitie last year mapuntie sani defectors samoro wango mondo ng'ato yiene no defect from a party chike mage ma require maga the civic education we want ok ni to nyaka last minute ng'ato dhi e court ni nisi defect no ki sign ma no ki timo kama ni cross kia pod gi advice post election pack pre post election pack jogi walo kodwa wadwa dhi 2027 kwa wajo mochiek gi weche mag civic education ok ginyala assume ni the elite class knows it all wang'eyo to japiny mane grassroot be nyaka mishane mar ng'eyo giwuok oko mondo giti udhi siro William Ruto higa mar 2027 ngoja hii neno kata kani gisichiko gimoro ni Wetangula wacho ni deputy speaker no se advice of the onyiso political parties mondo gola na report gisomo ne kia one number ni to kane wawacho gigi kapok tuomruok ni obet to ne gidismisswa gi contradict themselves kumagi yaji kumagi dhiye gi kia omiyo gini to chomo na court mondo court o declare gini malong'o weche moko mar giluoro low hanging fruits mag ne kan koro wabedo majority leader to kombe moko mag committees koro wambo dhi bedo go mang'eny gini igni ariyo gi nusgi kata ka koro waketo wadwa penjo gigni ariyo gi nusgi dang' inyiswa no obet nang'o no ing'e nanyalo duoko bang' juma manyien okanyi winja Ang'o ina duoke bang' juma manyien adwa duoke juma manyien kita timo research koro abro duoke juma manyien ok ni iketo wang'i Addis Ababa ok sani sana timo research omiyo giweya mos according to court ruling mano tuomruok moro mane nitiere bunge higa mar 2027 udhi chung' gi William Ruto kaka ODM mano be democracy donga ma chung' kodi wuko ke pap no chung' kodi Trevor okang'eyo kata ma would be violating your rights adwa matiyo kodi kaka ranyisi in wuod luo okang'eyo kata mano is anti-professional mari kata giri moro itimo matin piny kata I hope ni ok ong'eyo malo ka okang'eyo ka nyalo tuomo gima nyalo hinyi waduo korka example mara kanyo kura weya you at all asemo taya an jok madwa chung' koda e kom mar human rep ni adhi a consult kod gi na penji kiny ni chung' koda ok ana winjo gi me pap ka giwacho ni gimbe kiny gichung' koso sama giseyiedhore ni kiny gichung' tij kwero gi ni kiny gichung' ok ng'ato ka dwa chung' to chung' kodwa chung' dong katibu yie ni demokrasi koso kora kawo bete adhi beto gigo ni kik ichung' ok beti en mana tich ok beti en mana japiny ema ng'iyo ni Bensouda ni to tiyo maber kata ka Trevor Bija dwa chung' kode human rep Trevor Bija tema to gini to konyal biro kwiri ni kik ichung' to wan bende kaka wapango iodwa kaka ODM ing'eni wan jakom wen ng'atadi
Jatend wan ng'atadi en none other than the Prime Minister. Kendo adwa koni ni kawuono gima nomora ni jakom majority leader ma en Jonet nowacho kawuono ayanga ni kik ng'ato kaw advantage ni biro diko wiwa to diko tokwa to diko tiendwa ni nikech jakom koro dhi EU. Pod wabiro yudo instructions koa EU nowacho okomuo omiyo chama iko imara. Mawuok Raila ni ok nyal baro chama. Obaro nako. Gata sani pontiere tungni more I chama kanyo joma wacho tungni onge lut kano wuogi monde gi ariyo okwer matata ni we ng'iyo chien en ong'iyo chien otuo ka chumbi kosoko tuo wuoth ka ji dhi safar ng'ama toke tek mok winj wach tuo mana ka chi lut. An kaka jachama madamu awacho ni ODM iko imara as a party mano koulo ni okati as a county MP and mano koulo ni kogik sa siasa ma parliament will be dissolved ng'ato dhi mana e ode to jomoko be biro nyuomo jomoko koro nyuomo mana ng'ama ihero. Nyako be kidwa nyuomo to dagi bok ichune ichwade mondo obed chiegi. Aneno kama makamu wacho ni Trevor Musna Bensouda Osogo mama is a strategic planner. Koro wadhi mbele ka endini ineno ka koro wach mar yiero ma AUC ni bi. Yeah. En wach minene nang'o nikech nitie jomose wacho ni jakom moko nego dhi nikech kodhi to siasa ma Kenya ka bro lale yamo kata ji moko bro tiyo marach gi telo. Jomoko bende wacho ni onego dhi nikech koro oromo tiyo ne Afrika mangima. Ini nene nang'e wach mar AUC mo dhi yiero ngeso ni. Ana support both sides. Ma wacho ni okunjo dhi nikech gin gi sababu gi. To an kaluwore gi wisdom ma jakom ni go kaluwore gi agenda ne ma en go maleo manyocho present kane gintiere Gwambo God Nyalego wacho wach infrastructure omera kupime mit ng'ato miye thuolo modwa gore go kaka nawinjo pime cha weche mag yo bedo mapoth airlines bedo mapoth weche mag railway bedo mapoth gino owinjo ka ng'ama winjo mume tadni wiye kano chako wacho na weche mag peace and security ya dongo neno Kenya ka kochier mane kechen ogodho gen mondo jenzi ka dhi mbele ma de lich makata DRC Congo kata Sudan Somali ne berber tiere no nyalo maintain that peace en compost iparo ni gik mosetimore ka yieroge idhana ka koro MCA anano Kenya ka jomoko koyombe MCA to negore gineko ni odwa bet ni ng'ato dwa yombe MCA jomoko nego nyaka aspirants ya jakom compost iluongo ni God given gentleman wisdom that is empowered by the Lord macho kenana wisdom moko maji wacho ni wisdom so a peace and security osesko kachaka ng'iyo weche mag modern agriculture kaka nopimo wan wawuoyo about empowering youths. The youth sani okangi kete gi kwernu puro modern agriculture kanyo the youth dhi winjo mabor farmers marketing strategy digitalized production identification of farm diseases magote winjore kachaka ng'iyo climate change winjo mag climate change such kind of a brain needs to unite Africa in totality. Uniting Kenya and leading Kenya will be just a word for him. After all, Ombija, I'm sorry to say, he has been the president in his own right. There is no president who has ever ruled this country without the wisdom of Jacom, without consulting Jacom. And his policies proposed has made this country move. The investors who have come to this country, I would say, Jacom has played a key role. Policies and rules which cannot be championed
democracy which had been denied in this country. This is all because of Jacom. The freedom we are talking about, including you people yourselves as media. Yeah. If it was not Jacom, what media freedom would you have? So to me, he has been a president of this nation in his own right. And that has made some of us to breathe in and out. Scale up to be the AU chairman. I fully support. Nikech kare koko lemo dhibiro mathoth. To fuok mo dhiweyo ka. Okay, maji uluor. Fuok ok nyal bet. Jo wugo ga mutegno. Dongo timonwa. Dongo osiko wuotho kodwa kuwuoyo kodwa. Bedo nigi Jakom 2 minutes. Onjo be ni learn something from him. Okay, what do you learn from his words? What do you learn from the way he handles issues? What do you learn from the wisdom of ensuring that there is peace and prosperity in this nation? Mane makolo leaders should emulate. Mondo fuokik bedi. GOT motegi. Nika jomandi ko tich to genjo piny. Gimi wacho no tasewinje. Kajo moko wacho ni Jakom koro dhi AU ngama bro tingo bedi ji onge. Kora penji driver in badane kenene. Badane ya en gima tuo mok nyal tingre. An Jakom kano tingo bada to miya gweth. I'm just giving an example with my own so that ngato kik wach na tiyo ge nyinge. It is not literal tingo bad ni yom okenyal emomiyo joli. But it is true ni kata ko tingo bada. Omentawa. Nikechan policies mawacho weche mag cham achiko ita tawinjo Jakom dwaro nango. Jakom wacho nango. Chama dwaro nango. Mane kaka unjo wan jotelo. Unjo wawuothi kendo warit cham. Mondo dongruok obed ni oganda. Jo party moko we ka advantage. Gin ka ging'e ni parties gi yom dhi gore piny. Kar wuoyo ni wang' ng'atingo badwa onge gidonje ODM. Warwakogi wadhi batisogi e nying wuoro nying wuowi gi roho maler. Wach mogik Bensouda ka koro watieko sa koro mamwa. Wach mogik midowego jopiny. Wach mogik madowego jopiny ni wariwre motegno kendo watim motegno kaka jo Kenya. Okoyot. Wang'eyo ni ne waywago osuru kocha to wang'eyo ni gik mang'eny nitie mapok odhi kare. Ma jopiny nigi ng'ur. Wan kaka jobunge ni wabet piny mondo wang'i weche mag SHA mondo kelnwa report. Mano gima gone Wetangula speaker erokamano. Warito report no. Mondo ng'ur mosebede weche mag thieth otimre. Pesa wuog malo mondo governors otitich motegno maruga tuzi. Weche mag ndara, weche maluongo ni infrastructure, health, climate and empowerment of the people. One kaka women reps. Wadaro pesa watitije mag affirmative action. Nejo Homa Bay County. Ne uyiero gima ngima, uyiero gima longo, ero urukamana hero u, kendo kogik 2027, wawuoth kanyakla, watimo tegno, Homa Bay wadwa dhiro, majok manebi Homa Bay bangi ni 10, dhiru enyoge. Mane wach na mogik. Nyasaye ogwedho nying Ruoth Yesu. Erokamano. Rewo Joyce Bensouda Osogo wuoyo motegno ahinya. Waja od bura ma Homa Bay. Erokamano ahinya kuom miyo seche. Erokamano ahinya Trevor. Bas, mane kama chenro. Erokamano. Asante sana. Thank you so much. much. Moko walemne baba. Mondo baba wang'eni sabato. Koka gima mitna ni yere chieng' man jadwe na lemo. Omera chieng' no chonga gi lo. Ler dhi rieny. Baba dhi kawo gino. Ang'eni Afrika mangima the more. Erokamano. Mane kama chenro mar buch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Umbija. Jandingo panga jonyakachi deno Umbija ta. Nyakwar buoko cha pesa. Erokamano. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar.
Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra. Tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 25